To kelele kare koro ng'ama dwaro kare kendo ni MC wacho ni wapi kelele. Odhi omany kelele kuma nitie mondo obed go ang'o e ode. Obed go ang'o e ode. Dina namba 2. Mikono juu. Mikono juu. Ang'o? Mikono juu. Lwet wadwa malo mondo otim ang'o? Otim ang'o malo? Wuok Nyasaye koso ne wuothwa. To nyiwa ma ng'ato koliedo. Ng'ato kolelo yuothe. Ni mikono juu. Ni mikono juu. Otimang'o malo. Mikono timango malo. Ating wuotho malo mondo dum. Mondo dum. To nyiwa mwamielo mako gang'o sama mikono ni malo. Sama lwedo ni malo. Nyako mamiel go mako gang'o? Ok maki. Iwacho ni mikono ang'o? Mikono juu. Mago gik maket ang'o? X. Awaket ang'o? X. Dina namba machielo. Mit maratari. Ang'o ma mit? Wamielo angla tiwachonwa ni mit maratari. What is it that is not sweet? You are talking about sweetness. What is sweet? What is chiemo? Meat don't end sweet. Ng'ama chiemo sama miel? Mowacho sweet ni. Mowacho sweet. It is this. No. Is it banana? No. Is it this? No. Is it banana? No. Is it a lady? No. Which is sweet? Wakwero kendo mano gima wacho ni waket ang'o? X. Dina namba machielo. Podi. Ang'o? Umari ang'o ma podi? Thum nosechako. Thum ichako gi saa 12 man nitie ng'at machako go ajawa. Nitie ng'ama iluongo ni ng'ama wera copyright. Ochako saa Atenresa. Ochako saa 1 okinyi. Okinyi. En ogoyo kapod rito wuon thum donjo. Thum koro donjo makoro sani sami chako wach ni podi ni Ji sweat. en saa 6 ji sweat. Tiwacho ni podi. Idwa ni wapiel koking'e ni podi. Wapiel e stage king'e ni podi. Yao. Mago gik motim ang'o? Dina namba machielo. Swaga. What is swag? Swaga ngomi swago. Kidwa ni wagore. What is swag? Omera what is swag? Jatelo what is swag? Omera peli what is swag? Wabukia. Ayuno what is swaga? Swaga unajua kwa lugha ya ingine. Swaga ni kuswaga. Swaga ni kuswaga. Swaga ni kuswaga. Kwa idwa ni wamiel twaswago. Idwa ni wamiel twaswago. Waswaga ngo. To seche go jipoko nenda. Idwa no swag. Waswaga ang'o ma waswago? Mano waket ang'o? X. Dina namba machielo. Wow. Isiemo wan jomiel. Wabiro miel. Isiemo wani wewe. Imiyo wawone sama wamiel makoro thum koro segi. Tibuko ni isiemo ang'o? Iwacho nang'o? Wewe. Owacho nang'o? Wewe. Owacho nang'o? Wewe. Umor gi wewe ni. Akwamor go. Owacho ni mana ang'o? X. Dina namba machielo. Welo chalo lo. In wendo koro sani in lo. Okan lo. In lo. Okan lo. Magi welo. Ayudo in lo. Omari in lo. Ano kan lo. Wendo mane manosechalo gi lo? Wendo mane? Ni welo. Wendo mane manosechalo gi lo? Ha? Wendo mane manosechalo gi lo? Wendo mane manosechalo gi lo? An kaka president maluoko med. Wendo mane manosechalo gi lo? Wendo ng'a? Manosechalo gi lo. Who's Visitor. Who's visitor as a tan udong? As tan udong. Who's visitor as binu udongo? Lodo nenu udong. Mako mijenga go wawacho nang'o? X. Go comedy ma ng'ato nyalo winjo. Wadhi e namba machielo. Ndani ya nyumba. Ang'o machielo kendo? Koro ndani ya nyumba to wacho nang'o? Owacho ni ni tuko na nani ndani ya nyumba. Wan ok newa. Wan to koro wan joka yole wan joka ibira wasenyaka chulo pesa. Mwadonjo. Wachulo mana pesa marom ndagi jok biwinyo ni koro ineno go. Owacho ni ndani ya nyumba wan gang'o? Wan ga gwata misinga. Koro wan ok newa. Agwata mineno. To jitono sa don agwata chulo pesa di. In misomo gina agwata chulo pesa di. Ma wakia makata ma ok ne wachula. Agwata chulo marom kodwa. Which man agwata pay? Which man agwata pay? Marom kodwa. Which man agwata pay? Marom kodwa. I pay no. I pay less or I pay more. You pay more. I pay less or I pay more. You pay more. Same to agwata mi makori wacho ni ndani ya nyumba. I pay what? I pay equal. I pay what? Equal. I pay what? Equal. Mago gik wacho nang'o? X. Ndio baba. Mi mama chielo. Mogik en ma ng'ato luongore ni Manuar the spoiler. Tuduogo wacho ni en nyarombo Nyasaye. No, mago to kod apenji.
isebedo spoiler ibiro mondo mi kethne ng'ato so niwacho ni spoiler ni mano the spoiler ibiro mondo mi kethne ng'ato so iwacho ni mano the spoiler ibiro mondo mi kethne ng'ato so iwacho ni mano the spoiler dan kiseluongo ni mano the spoiler ticha kiluongo ni nyarombo ng'a Nyasaye. nyarombo ng'a Nyasaye. Nyasaye mane mabedo gi nyarombo kendo bedo spoiler Mano nyarop ng'a. mago gik mawacho nang'o miya machielo Mano mogik jatich Nyasaye. mane mogik Eh. Okay, koro an kaka president koro ada wuoyo ada wacho wach mogik. Udonjo e club madhu kong'o to miel press conference room.